Migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen ojiwo Ruodhi kod jolupgi kaachiel gi jodong gweng' mondo konye neno ni jopuonjre duto mane otimo penj mar junior secondary odonje grade mar 10 kaka owinjore mondo chenro no ochop kar atamalo 100. Magi ne owacho e kinde mane olimo port ma Kisumo, kuma Murkomen ne oyango ni kwan mar jopuonjre mosedonje grade mar 10 pacho kaendi hawa atamalo 70. Gino momiyo jiwo jotend loch gwenge mondo kaw okang' mar neno ni nyithindo duto mane otimo penj ok odong' oko e miechgi ma ok odonje grade mar 10. Bende nojiwo familia ma okoso omenda mar siro somb nyithindgi e grade mar 10 mondo many sir kowuok e aguch omenda mar piny owacho kaka NGCDF mondo konygi e tero nyithindgi e sikul. Responsibility from an administration perspective is to support the Ministry of Education by ensuring that we reach out to all the children who are due to transit to grade 10 and yet they are still at home. Some of the reasons given include school fees and many other challenges, and there is and then some students may not have gotten placement in some of the schools. So we are working together with Ministry of Education. So far, the transition is 70%. It's actually approaching 70%. We are working together to make sure that all over the country, the chiefs, the assistant chiefs, and the national administration officers assist in ensuring that these children are taken to school. The chiefs and assistant chiefs also will guide those who do not have school fees to the necessary offices for purpose of to be attended to, especially by Constituency Development Fund.